yaya chief objective. Kausula ni riwruok mar Police Reforms Working Group Kenya koro wacho ni report manogol kod komiti manuchuo kod jatend piny ewi tije mag obila ne okumulo malong'o weche mag rito ratich oganda, tiyo kanyachiel kod oganda e keto arita makare e gwenge kod chiwo paro matut mag kedo gi mibadhi. Kaka Simfros Okinda lero, riwruogno koro dwaro mondo jatend piny oyaw ripodno mondo jokanyo yud thuolo mar none kendo nywando pachgi e bero chenro mag obila ma Thurka. Onochuo kod jatend piny William Ruto chiwo lipot mar gi chenro mag bero bad migawo mar obila. Riwruok mar Police Reforms Working Group Kenya owuok oko mar wacho ni lipodno korango matut weche motenore kod ratich oganda kaachiel kod chiwo paro malong'o kaka inyalo tiek tin mibadhi mokwako migawo mar obila e pacho ka. Kane giloso kod jofwambo, riwruogno wacho ni jo-Kenya mathoth osebedo kakale matek e lwet obila kamoting'o gocho, nek makayiem, lal makinde ka kinde kind sandruok mamoko. Riwruogno wacho ni aput jatend piny ok ochiwo paro malong'o ewi kaka inyalo tiek sandruok mar oganda e lwet obila. It is somewhat strange that we have not seen any mention of the assault, the unlawful use of force, the torture, the extrajudicial killings and the enforced disappearances that bedeviled the NPS during 2023 and the Maandamano protests. Penchike namba 244 kare mar chiwo thuolo ne bad migawo mar obila mondo ji winjruok makare kindgi kod jopiny. Riwruogno wacho ni apudno motelnegi kod David Maraga okomulo wach mar nywako oganda e konyo keto arita makare gwenge. We recommend that the government and the police provide adequate resources to implement community policing and operationalize the county policing authority as provided in the law and as ordered by the High Court in Nakuru. This remains a pivot platform for interaction between the county government, citizens and national security agencies. Katobedo ni apudi no wewe chin mibadhi mokwako bad migawo mar obila. Riwruogni wacho ni paro manochiw than kendo ok mul chenro moketi mar tieko chutho mibadhi mokwako bad migawo ni. Further, the Police Reform Working Group recommends the National Police Service implementations the provisions of the Bravery Act 2016 immediately by conducting a corruption risk assessment within the service and rolling out an anti-corruption strategy to manage all identified risks. Riwruok mar jokanyo mar Police Reforms Working Group Kenya bende okwedo chenro ma piny owacho ni godo mar nywando rowere mag NYS kaka achiel kuom grube jolweny e pacho ka. Credible allegations was that some of our citizens are given orders for persons to be recruited into the NYS, and that has gone on for more than 3 years now. We recommend that National Police Service applications be completely to all qualified persons, noting that the service as an officer is a larger calling and the national security issue is important. Wach mar pogo tijo obila kod mag bad sirikal maduong' keto chenro makare mag thieth ne obila kod medo obila osara gin moko kuom gigo mar riwruogni bende osiro. Jatend piny William Ruto noyudo lipod ni tarik 13 dweni kapod irito mondo gol wach ne mogik ewi paro manochiw. Simfros Okinda, Ramogi TV.